Dina keselo koda Katabi nyakora moga jwang kamwantie sani ka yangore ni UDA oselando milome margi kaka gibiro ka gitayo yiero mabende gichiwe e bwo gino ma katiba mapacho ka oye mano kerango penchike mapacho ka matayo duond buche ma opogore mano ka intiere Political Parties Act yango kanyo ni nyaki bed kanyo ka isechiwo milome ni ndalo 21 ni gichiwo odiochieng' manyoro ka intiere ka nyaka tar 26 ka yiero ibiro kata ka itayo ibiro kanyo ka itime e yo machal nade adano lok tanga ni matin ka on chieng' tich adek wacho ga chieng' tich adek wakete ne wakeni to ka on antie ka kod nyidendi mabedo dane mondo mi walos godo achiel ka chiel kotene kod weche mag duond buche mo ntiere karka joma mine kata wakeni yiero ntiere sani mag duond buche bende uparo ni miyo wakeni thuolo maromo kata maromre kodgi e duond buche competition kata PM bende ni gimoro makare kata marom e duond buche magintiere chako ditani erokamano Cleophas kuom penjo mono nego beni wachako go nikech kawuono isewacho ni en chieng' tich adek to en chieng' mar joma mine koro daher awacho ga pile mae pacha ni ng'ama miyo kata weche mag PM mag political parties positions gi okonego beni miyo wa nikech koro en iwacho ni sympathy voting kata sympathy allocation nikech what gender but ka idhi timi yiero moramora to onego beni wang'iyo ni to in kaka ng'ama miyo niseng'e ni elections mag party biro niseng'e ni timrega nikech ine party e higa machal kama kinde machal kama to ing'e ni parties gi ntie gik maging'iyo ABCD kore ka gichiw lemo ma chal kama in positioning mari ne chal nade kaka ng'ama dichuo mane ni party cha in bende loyalty mari ne chal nade party kata cha to in bende party membership mari bende ne chal nade party kata cha ko sengi factors gite nikech onge kaka party bro treat gini kaka gender issue ka ponono ni joma mine party kata cha to gin mana ngeni ndalo mang'eny luongo joma mine ni flower girls wan mana yes ni tijo mana wacho yes party leadership wacho ni watim kama mana gimwadhe timo to wan kidwaro mondo ne visibility marwa kata cha mabo determine ko yudo positions ka to onge go koro kae miyudo ni joma chuo mane parties ma very aggressive kata cha to kawacho ni joma mine bogina aggressive of late waneno ka joma mine bene wuok oko to bedo equally aggressive but ngeni koro yudo ni king'yo factors mamoko mabende wang'ega ni ging'iyo ga to kata eba golo wa oko kata kamano factors gin magi yudo ni kaponi visibility yudo ni party loyalty one ga very loyal people mano mojo mamine but gik moko kaka ground wakati sasa in bende jopiny winji nade bende ground onge koro kiwacho weche mag influence party kasa kwa ngiyo regional balance to in region mi aye to wacha ngokuo mina na gik machal kamaja koro mago gik mabende wang'yo elective political positions ni wadwaro ni more elective positions mondo mi joma mine igone gi kura to igone gi kura on the basis ni gibende omigi equal opportunity miyoga jite ni jodi mondo PM ko use PM to connect kremari e ground kata cham enyisi ni party teko mar party en kaka onyalo influence jopiny to jopiny mo influence golure gi leadership mamare ma form ga en NGC mar party doge kata wan gi elected members as a structure mar party kor magi manya kongi but kase wacho mano in consideration mar constitution 2/3 gender kawa chiwo lemo mag party to wayudo ni samoro joma mine ntie matin to mano bedo nikech magi factors must still are challenges to our appearance positioning and leadership katacha to wangini to joma mine mabendo sete ma very deserving mabe waseneno kago watu kaka ODM katacha Gladys Wanga gini jok matiyo matek Ruth Odinga gini waneno kata jok makidhie ground kata tiyo ni tekre ng'eny waneno milio dhiambo giri wanigi jok matek joma mine mabende dawach ni waseneno kagitiyo equally kaka wa male counterparts kagichunge lemo kata wabene wamegi chance kuang'iyo ni sani siasa maneno asomo gazeti taneno ka iwacho weche mag ODM gi mabende anabeja aja party kanyo iwacho ni waneno ka Joho go para nyagiri mapiem kata wandai gire mapiem kata be dinaneno ng'ama miya chela ria dex ani dikoro an gigeno nikech wan gintie
conversation no kaka wuono meeting ni rumo jakom kapo ni nena to jakom consider ni to joma mine gi bende ka wawacho weche mag chuo motekre mang'eny ma bende osetiyo matek nikech kisetiyo momiyo sani kwa wacho weche mag party positioning kod leadership gi to wayudo ginu pambele kata mine ma bende osegwato weche mag siasa kata kor Nyanza kae nikech wang'eyo succession mag Nyanza politics kata chakoro jakom to an kae nanta dawachi ni party leadership ni to kiko juang to lakini king'iyo deputizing kata wabero nyabero gi deputies ariyo achiel bende ng'ama miyo taparo ni mano demokrasia maber gender bende wang'eyo kapok adhir dina mana gima wacho kar ka ka we dhi kode kapok iduoko mana ka ntiere kar ka joma mine gi gin kanye nikech ipenjo joma chuo gi mosenyedhore lela ineno oparanyo siwuok godebe mare babu wino ni kone go mare jo ni kone wandai ni ka mbadi ni ka joma mine mane odiem gi gin kure gin tiere ase wacho kata ni gin tiere en ang'o ma umo dhogi kata ang'o ma siko gi piny ka moko gide ting'o wigi malo ema miya wacho ni aparo ni gima koro nego wach ni demokrasia mar party kata cha demokrasia mar party ge environment kata be onego obed very favorable mamiyo joma mine be nyalo wuok ing'eni sani kingi aparo ni balancing mag party politics nitie gik mang'eny ahinya ming'iyo to king'iyo gik mokabila go to ok ni mine mantie party for example mar ODM katorem kaka mama Gladys Wanga okorem Millie Odhiambo kacha okorem wan gi mine mang'eny wan gi Adwasi Kisumo kacha cha wan gi jo mang'eny ma mine ma wayudo koro gima daher wacho ni koro gima katieko gino fast dawach ni mine koro kaka wase wacho cha kik wa medling wawogruoko mondo wa lobby for those positions kaka joma chuma bende ni party mar ODM timulo pero kama na enya dina intiere rekod Ramogi TV ka kiwacho ni joma mine osebed